tend Uhuru Kenyatta nie kindene mogik kodong' ndalo 4 to ochiwo telo ne jatend piny manyien William Ruto. E higni 10 ma okalo Kenyatta ne obedo kod chenro mopogore opogore kendo oganda jo Kenya nigi mathoth mabiro paro godo jatend piny Kenya mar 4 Ochieng' Emmanuel nigi ler. Higni 10 e telo. Jatend piny Kenya mar 4 Uhuru Kenyatta biro wuok e telo ayanga tarik 15 dweni e nyasi mar chwalo telo ne jatend piny moyier William Ruto. Osebedo kod chenro mage mag dongruok ka kod kacha. Bende osebedo kod reme mamoko ma ok osechopo kare. Oganda jo Kenya nigi paro mopogore opogore ewi tende to kod kaka gibiro pare to ka osewuok e telo. Oganda e kaunti ma Kisumu puoye kuom chenro mag dongruok mane okelo ahinya to tok mosruok kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga manotimore dwe mar 3 higa mar 2018. The President Uhuru Kenyatta makoro wani wan wanyalo pare gik moko mang'eny. Kisumu ka nyicha wan marach kabisa. To kane gimosore gi former Prime Minister Raila Odinga ma bende nochung' president, gik mang'eny mane waneno Kisumu ka mane okel. Ne waneno port kokelo ka, gari nyicha okelo kar ka, shipyard okelo kar ka, meli nyicha igero kar kae. Koro ne wan ga gi hope kuom Uhuru Kenyatta. Koro kata kodhi dala kamano, term norumo, lakini pod wabiro pare. Erokamano maduong' kuom bedo mosebedo e sirkal kendo osebedo kobiro Kisumu ka, nitie projects manochako, wan gi port, wan gi railways, nyocha obiro yawo EPZ yo airport kocha, mago gin maendeleo. Oganda e kaunti ma Migori oyango dongruoge mag wang' apaya to kod bero chenro mag ohala ma osedongore e kaunti no e kinde tende. Wagone erokamano nikech kata chiro bende aneno ka sani bende wanyalo kwano e loch mar Uhuru. Anyalo pare gi ndara mawuok Busia nyaka Isebania, border to border. Ndara no endo oyaw nikech ka nyichi ng'iye kata kiwuok gi Migori kaendi notin seriously, to nyaka ne Uhuru Kenyatta mosre gi Raila aneno ka sani olach kendo wanyalo ringe maber, wanyalo gwenyore gi geche, oduokonwa ajali moko ma dongo dongo mane bet timore e wang'a yorno. Kata obedo ni ne wan jo opposition mare mane ok ogone kura, to noparowa gi matunda moko matin mantiere ka niendi. E kaunti ma Siaya, jodak oyango weche mag stima ma omol e kor gwenge kama duong' en mosruok manobedo e kinde kod Raila Amolo Odinga. Apare mokwongo kuom nderni ma Uhuru ogero nyaka kuonde moko mane onge nderni. Anyalo pare kod stima mokelo ma nyaka udi ma nyaka udi mag lum wayude stima mokelo maonge gimichulo, koro ichulo mana matin tin lakini in gi stima. Anyalo paro Uhuru be kod kaka jatelo manyo nyiso chia maber, en ng'ama nyo humble. Nyo en ng'ama otimre nono kata iwach ang'o kuome to ineno koduoko mana konyiero anyiera. Koro anyalo paro gik mang'eny, en ng'ama chunye lach. Anyalo paro Ker Uhuru kaka ker manotemo boluongo jo upinzani mare kendo ne gimosrego mondo mi giti kanyakla. Waneno ka nodonjo Kisumu, otiyo tich maber, waneno ka lokruok ne nitie, dongruok obedo kamoro ka kamoro. Kendo kata kodok dala, kik odog boling'. Ka Kenya dhi marach, gin e jok manyalo gayo piny. Kik obed ni koro nose adawe, pod wapare seche duto, pod opar jopiny, gin ma ginyalo gero piny pod. Pod jatelo pod yot, pod gin gi ratiro mar gero piny mondo Kenya pod osud mbele. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV.